Wadhi nyime nyaka Ramogi. Jopith mag kothe mag yien e kaunti ma Migori okwamo kod kothe mag yien maromo milion 7 ka giwacho ni kwan jonyiewo odok piny. Kaka jafwambo marwa Jonyiew lero, jopith nitiere kod luoro ni gidhi medo yudo lal ka oganda ok onyiewo kothe mag yien ma bende osebed ka jiwo mondo mi okony e reso alwora. Lokruok mar kor lwasi en midhiero ma okwako piny mangima. Pidho yien en achiel kuom okenge ma piny owacho mar Kenya kod mopogore opogore mok mago mag piny owacho koro osekawo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kalwe kod mbaka madhi nyime mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, jogo mapidho kothego mag yien e kaunti ma Migori ne omedo pidho kothego mag yien e higani mondo koro giyudre moromo ne jogo eko madwa pidho yien. Ne waloso yien mang'eny kabisa nikech luwore gi mbaka migoyo mar the climate change, and ne wa look forward mar addressing this change through tree planting. Emomiyo bende ne waloso yien mang'eny e nasari. Koro e sama gisebedo ka gitimo mae, jogo pidho kothegi mag yien osebedo ka oketo geno margi ni kothe mag yien gigi koro idhi nyiew duto. Kata kamano nyaka sani koro giywak ni maloyo kothe milion 7 mag yien nyaka sani koro kwamo e kuonde ma gipidhogie. Pod wakwamo gode nasari yien milion 7 e kaunti ma Migori, to mago mana mag jogo eko mondikore e bwo consortium mar jogo eko matiyo tich pidho yien. to koth machire kae mwang'ega ni yien ikawe mang'eny, to kendo yien emipidhe mang'eny. To nyaka sani yien mane nasari pok okaw e yo malong'o kaka owinjo bed ni ikawo giga. Pok waneno KFS kobiro on board, pok waneno county government ma Migori kobiro mondo kaw yien kaka ne gikawoga the previous year. Jopith kothegi mag yiende e kaunti ma Migori wach ni gimedo tiyo kod omed mathoth e rito kothegi mag yiende, gino makoro medo miyo gilal. Kidwa levi, kidwa kete kuom janyiewo, to janyiewo bende neno ni iuso yien e bei matek, to ok ong'eyo ni kare cost of production, cost of maintenance iolo ne pi pile pile, irite, koro mano ero medo cost of production. Mbaka migoyo to chal ni en mbaka migoyo e karatas, ok en mbaka migoyo in reality. Nikech kata king'iyo the forest cover around Migori, it's too low. We are too low. Ywak margi biro e kinde bende koro piny owacho ka okalo kuom duolno ma ochuri to bunge pacho kae medo jiwo oganda mondo kodhi nyime kod pidho yien. Then I think we are going towards achieving the government target of having at least 30% recover for the whole country. So in our own small way, with the assistance of collaborators, I think in the country we are making good strides towards achieving the 10% and beyond to recover for our county. Piny owacho wasebedo godo kod bet piny kendo wasetemo loso godo kinde ka kinde, to gisebedo ka ginyisowa ne wabiro pidho yien, waikore wadhi pidho yien, to en ikruok. Kaunti ma Migori pod nitiere mana tamala 3 mag bunge kabedo chenro mar pidho yiende e gwenge mopogore opogore dhi nyime, mana ni atamala 10 mag bunge koro chopi e kaunti ni. Jonyiew, Ramogi TV, Migori.